TV. Kodhi nyime riwruok moro mar ojende ma olony mawuok e gwenge ma Nyanza koro kone gidwaro mondo limbe mar jatend piny William Ruto migeno tich abich juma ni e gwenge mag Nyanza obed mar dongruok ne oganda Luo ma ok mar medo pogo ji kendo keto kak mag siasa Nyanza. Rowere go kotelnegi kod Bili Mijungu olero ni gichiwo ageta ne jatend piny William Ruto mondo mi orangi ojende kod wang' mamuol e gwelo mage lemo mag sirikal. Gimedo ni rowere emane kod teko kod dwaro makiny to owegi chien e dongruok kendo duondgi bende ok thor winji. Wakwayo leaders wa obed governor, obed deputy governor gi other MPs. Gichok chir. Wang'eyo ni kama gintie to tek ndi. To gichok chir gidhi gibede gi president. Wang ginyis president priorities, development priorities make me Migori County. Samango biro no nikech obo biro soni to dhiro mogi farmers. Nyaka wabed jok mabolore, bolruok ema kelo kwe, to kwe ema kelo dongruok. Wadwaro ni jowa modhi sikul, minwa mandala, kodhi puodho, to gimopuro onego chule. Omiyo wakoya ahinya gimuolo. Rais kibiro, to yie mondo iwenwa mwandu manyakonyowa wabe kaka jomatindo. Ni mondo sama president biro, obiro kod goodies madhi konyowa ahinya sana kaka ojende. Samo ger ndara, samo oloso hospital, wan kaka ojende matindo, wan kod higni mang'eng ma infrastructures go dhi konyowa kodo. Koro wa embrace president samo biro. So as he rewards his loyals, these older guys from our region, we appreciate them and their contribution. But we'd like the president also to remember that our region, the majority are young people. Yes. Ramogi TV.